hit by drought. We are Johera mag Ramogi Radio e kaunti ma Kisumu dichieng' ma kawuono oido tiegruok e weche mag somo kod kuonde tiegruok ma bende yude lony mopogore opogore kokalo chenro makende motisi gi dho ngere ni career fair. Ma en yo makende ma bende nogolo odok e it jopiny kendo tiegogi kaka ginyalo yudo lony kuonde tiegruok ma pacho ka. Jopiny ma bende noyuoro karomgi bende oyudo thuolo mar romo kod jolendo mago mag nyakalondo mar Ramogi mano e chenro makamano ma bende nokelo kanyakla kuonde tiegruok mopogore opogore moyudo thuolo mar tudruok gi jopuonjre kaachiel gi jonyuol ewi kaka ginyalo yudo tiegruok kaluwore gi dwaro mar lony mopogore opogore. Kuonde tiegruok moyudo thuolo matwa gi Ramogi TV onyiso morgi kaluwore gi thuolo makamano kendo kwayo chenro makamano ochope kaunti stema kaluo. Ngata mosetimo form 4 kata yudo na grade mora mora wan gi thuolo institute mar mi tiegruok e area midwaro. Wan gi kidienje 10 mwapuonje ji artisan, craft certificate or diploma. Watu ni wengi wanapenda kufanya hii courses za medical, watu ni wengi wanapenda kufanya courses zingine za college zingine zenye zimekuja hapa na kupata information bila kuambiwa. Manake sasa wenye tunadeal na institution tuko hapa. Ukoambia unafanya courses ya bioengineering in medical, uko hapa unauliza, usikuje tu uambie uko nje. You are the right spot to get the right information. Waduko erokamano ahinya nikech ma nyasi mokwongo mwatimo career fair mar first ever mar Ramogi FM, and we are thanking our partners ni wangeni next time kendo wabro timo kama wapo bedo gi many more activities mar career fair makelo dongruok ne community wa. Imokelo wa Kisumu ka en chenro molongo ni career fair. Career fair tiende ni en yo ma wakelo godo kanyakla kuonde tiegruok mopogore opogore mondo migi kelo wach maber ne jo Kisumu. Ginyiso oganda wa kidienje mag tiegruok ma gichiwo, ginyiso oganda wa gigo madwarore mondo mi nyithindo oyud tiegruogni. Kaka oganda nyaka wang'e ni onge mwandu minyalo miyo nyathi maber mopogore kod mise motegno. To mise moramora ok onyal bedo motegno konge kod somo. Emomiyo wantiere kod jogo machiwo tiegruok mopogore opogore kawuono ka kendo wamor kod turnout ma Kisumu. Jo Kisumu wuok ogo kar rombgi mondo mi giwinjie wach mar career fair.